Mag siasa ma kuom jokanyo mag duond bura mar ODM siro gavana Masia James Orengo kaka ogai mar ODM pononi ogai mar duond bura no oyudo kom mar commission mar riwruog pinje Afrika EAC. E twak mar gi jofwambo e kaunti ma Nairobi, jokanyo duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi kutelne gi jakom mar gi George Aladwa dwaro mondo mi duond bura no oket tenge kata oketo kenge makare e romo mar gi makori biro bag jumane mane oni duond bura no ok odong kod fuok mora mora. Jokombe mag duond bura no maya e counties duto 47 biro bedo kod romo tich ariyo e kinde ma ogai ma duond bura no Raila Amolo Odinga pod dhi mbele gi lombo jotend pinje Afrika mondo mi oriwe lwedo e yudo kom mar Africa Union Commission. Kutakuwa na vacuum ama kutakuwa na nafasi ya party leader wa ODM baada ya baba kutoka, so tulikuwa napendekeza ya kwamba gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo aweze kufikiriwa kwa hiyo kiti cha party leader cha ODM cha Kenya mzima, na sisi kama Nairobi tumekubaliana kwa kauli moja na kila mtu ameweka sahihi ya kwamba tunamuunga mkono ya kwamba tunaunga Orengo mkono apewe kiti cha party leader katika chama chetu cha ODM. Hata hizo vitu zimebaki baba, tunakuomba ujaribu tena kuteua mama ili wamama washike moral ya kufanyia party kazi.